Piny owacho opuodho chenro mar chuogo kar tiegruok mar weche mag lupo kod mwandu mag nam e kaunti ma Kisumu. Kar tiegruokno ma idhi tisi ni Kabonyo Fisheries and Aquaculture Service and Training Center of Excellence en mano ma igeto tigo e tiego oganda ewi ber mag nam kod yore mag jiwo ochumi e alwora mar nam. Chuogo kar tiegruokno dhi muonyo omenda maromo shillings bilion 1 kendo ibiro pogi e kidienje mopogore opogore koriwo koda ka kidieny mar jiwo lony kod ng'eyo ewi rech mbuta, ngege e kind mamoko. Kabonyo bende dhi konyo e loso chiemb jamni kod mbolea mondo mi oduok chien midhiero mar yudo mwandugo e alwora mar nam Lolwe. Romo mar jatend piny Kenya William Ruto kod jotend migepe oyango ni okang' makama dhi konyo e tieko dhier kod kech ma okwako alwora mar nam Lolwe. Jotend migepego bende ne olero ni koro chenro mar keto e tim paro mar Hustlers Fund osechopo e ng'iende. Aguluno ibiro chaka yanga tarik 1 dwe manyien ka hola biro bedie mar johala matindo ma ibiro yud e yor simu ne jo Kenya duto matimo ohala ewi wach gedo mag Piny ma pacho ka. Sirikal chano keto chenro mar chulo gope ma weg orak bando. Omendano ma owinjore chule buo chenro madhi rongo kochakore e hik omendani nyaka hik omenda mar 2025-26. Chik maketo arita ne lee mag bunge bende sirikal osingo medo rido kendo keto e tim.